mwandu gi gino bende kor wacho timre kinde ka kinde. Kwa dhi mbele Nyakoro Mgajwang' ywarruok medo tedore riwruok jodong Luo kalore gi yiero mar ker ma ochan tim e giko dweni. Kweth motel negi gi jaduong' Nyandiko Ngandi omako chung' ni ok gibi ni bago yiero ni mar Nyandiko emagi yango kaka ker mar Luo kendo mantiere kod oboke. Jafomaro Alia Beach no chope romo mar gimano bagie kar bago romo mar Alaura Chuonyo kendo miyowa sigana ni machal kodma. En bura magala moro mane okelo kanyakla jodongo mag Luo ma ok kaunti Sang'wen makaluo bura mane obagie kar romo ma Laura Chuonyo e kar chud bura makara Chuonyo kama jodongo go ne wuok tung mosuo gi josiasa moko makoro chano yiero mar ker mar Luo. Jodongo go ma otenore kor ka jaduong' Nyandiko Ngadi oramo ni jaduong' Nyandiko e ker mar Luo mano yier kalore kod chike mag Luo kendo ginyal yie mondo kel ker machielo to jaduong' Nyandiko Ngadi pod ngima. Ne waluongo Luo moa Siaya, Luo moa Migori, Luo moa Kisumo, gi ma Homa Bay. Wabede bura motele kod ker Nyandiko Ongadi kendo weche mwawacho achiel ni wan kaka joluo wasiro ni onge ker mora mora, ker en Nyandiko Ongadi. Wan kaka joluo wariwo lwedo sirikal mar William Ruto kendo wabiro dhi gone kura 2027 ni kopokonyo wasani to kura to ne okwagone. Jaduong' Nyandiko mane loso bang' romo no ne oketo e lela oboke moro manyiso ni en ker mar Luo machik opuodho ka okoni okonyal yie kata nade mondo tim yiero e komno to pod ongima. Ka ker Rigathi Gachagua tho to joluo nobedo piny negi yiera an Nyandiko mondo abed ker mar Luo. Awuod Luo omiyo kane oseyiera ker e higa 2015 nyaka kawuono wachang'o mapod omako piny Luo ni pod iwacho ni memba na mayando tho Willis Opiyo Toni Mageno jaduong' Luo motegno ni wacho ni ker tho to man mawuoyo ni ma ok an Nyandiko Ngadi. To kendo adwaro ni joluo mondo ng'e kit Luo. Jaluo kotho kaka nyocha nene Opiyo Toni thono. Anyuola ne matero buche ok chok ji e Nyanza mangima. Jaduong' Nyandiko kone josiasa madhiro yiero mar kom ker mondo we donjore buch jodong Luo. To kik awinji ni ng'ato be choko ji ni ker to an be an ker. Omiya wacho ni riwruok e teko. To bende ker mar Luo jodongo matimore kamano maungore bang' josiasa ne yiero gi kerno. Gibiya wati. Giaye ketho sa mae certificate bating'oni. Makata angre ni yieri gi nying mating'oni ok abi yieni. Moko kuom josiasa mane oyuoro e kinde romo no osiro kom Nyandiko ka gikone biro chunogi mondo gidhi e doho poni yiero mar kom ker odhi nyime. Nyandiko Ngadi ngima kendo wanene en Nyandiko Ngadi mano yieri 2015 ka ker Rigathi Gachagua notho mane waiko. If we are going to leave the position of ker for an individual to elect, no matter how big you are, no matter how senior you are, this is something that must be done by elders. There will be no conflict, and we have one ker. And if anybody will attempt to bring another ker, then we'll go to court. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa ya Homa Bay Nyakoro Mgajwang' waduogi mag motendre